Basi mokwongo ago erokamano ne Nyasaye kuom thuolo ma omiya odiochieng' ma kawuono mondo abi kendo e romo gi TV mondo ayud thuolo mar yalo wach Nyasaye. Iluonga ni Matthew Nyanjong. Atimo tich Nyasaye kanisa miluongo ni Holy Ghost Coptic Church of Africa. Kendo migao katoreya mara ang'era kaka Bishop of South Sudan nikech e kinde machien nene atelo ne kanisa e piny South Sudan. To e kinde ni kane Kenya ang'era kaka Bishop without portfolio kata General Bishop. We ago erokamano bende ne Ramogi TV kuom miyowa thuolo mondo yalo wach kwawuoyo kod oganda Nyasaye e weche ma Nyasaye omiyowa kendo oorowago mondo mi joge mondo mi owinji. Adwa nagoro erokamano bende ne oganda mar kanisana kuom lamo ma usebedo ka ulamo ne wagodo Nyasaye, to moloyo e kinde mane machiegni kacha wabedo kod lal mar jatendwa. Usechung' kaachiel kulamo Nyasaye, to moloyo ne wan jotelo mano miyo wachung' kendo pod wayalo Injili ka wan e achiel. Ageno ni nitie wach mang' nawachnu chien kacha kaseti oganda mag Nyasaye ma Nyasaye omiyowa mondo mi abed jakwadhgi. Ang' nawachnu wach mogik. Gi thuolo ni we alam Nyasaye mondo wadhi mbele kaka Nyasaye osemiyowa thuolo. Awuor maler Nyasaye mochwe polo kod piny, ichwowa dhano e kiti wuon kierowa moloyo chwech duto te. Nyasaye e kiti eni temo mondo dhano wan wang'eyi kaka ichalo, kendo ka wan e pinyni to wawuothi ka wang'eyi chutho. E thuolo ni mimiya mondo mi awuo kod ogandani, ket wachni e chunya kendo e ngimana makelo lokruok e paro mag ogandani ma otimre ka nyingi mayudo duong'. E nying Wuod Yesu Kristo alamo kayie, amen. Arwako jawinjona kamoro amora ma intie, kendo ageno ni Nyasaye mokela ka mondo mi awuo kod ogandane osemiya wach mondo awuoye kod ogandane. Omiyo adwa ni mondo ahakikisha ni kamoro amora ma intie ni kiwinja to tem mondo ibed mos nyaka ang' watiek kodi ka ok iwuok, nikech Nyasaye biro limo ngimani kendo Nyasaye biro muli, nikech mano e dwaro mar Jehova Nyasaye. Odiochieng' ma kawuono adwa ni mondo mi awuo kodwa wan duto te, moloyo in ma iwinja, kuom wach kata topic ma anyalo wacho ni lamo mar adier. Lamo mar adier kata true worship. Anyalo chako kawacho ni gimomiyo Nyasaye nochweyo dhano e kite wuon ko ero moloyo chwech duto te, nikech Nyasaye nochweyo dhano mondo dhano lame. Nyasaye nochweyo dhano mondo dhano o fellowship kode. Dhano o fellowship matiende ni dhano osik ka owuoyo gi Nyasaye. Fellowship. Gibede achiel, gibede par achiel, gigo mbaka. Dhano Nyasaye nochweyo kaka companion mare.
To yo madhano ne nyalo godo mbaka gi Nyasaye kinde te en koluwo lamo. Koluwo lamo. Omiyo agombo mondo mi awuo kodwe wach ma Nyasaye omiyo asewacho ni lamo mar adier kata yo mar adier monego walamie Nyasaye, nikech mano e purpose maduong' excuse me, momiyo Nyasaye nochweyowa. Omiyo agombo ni mondo mi asom ndiko mar Nyasaye kaluwore gi wach madwani mondo mi awuoye miluongo ni lamo mar adier kata yo mar adier monego walamie Nyasaye, nikech mano e gima duong'. Agombo ni mondo mi wasom duto ka in gi mumbe bende nyalo somo kowuok mo mar Johana 4 to adwana chake kar 21 tagige kar 24. 21 wacho niya, Yesu nodwoke niya, nyarwa, yie koda, ndalo biro ma ok unulam Wuoro e wi godni kata e Jerusalem. Un jo Samaria ulamo gima ukia, nimar warruok aa kuom jo-Yahudi. Kata kamano, kinde biro, kendo osechopo, ma joma lemo gadier nolam Wuoro e yo ma Roho dwaro kendo gadiera. Joma lamo kamano ema Wuoro dwaro. 24. Nyasaye en Roho, omiyo joma lame nyaka lame e yo ma Roho dwaro kendo gadiera. Praise the Lord. Mwacho ndalo biro ma ok unulam Wuoro e wi godni. Mae wach mane obede kind Yesu ma wuod Jehova Nyasaye kod dhako ma iluongo ni Samaria. Kano yude kodhi tuomo pi to gigo mbaka. Yesu ne jayalo. To Yesu ne dwaro kaka onyalo donjo kuome mondo mi oyalne. To kaka dhako ni bende lemo. Kasama Yesu wuoyo kode, to kone Yesu ni to indo ere kaka inyalo wacho ni an bende anyalo lamo Nyasaye kodi. Ere kaka iwacho ni ere tudruok mantiere kinda kodi. Nikech wan waleme godni, to un jo-Yahudi uwacho ni Jerusalem ema nyaka ji lemie. Tiende ni dhako ni ne kelo kit lembe kaka ong'eyo. Matimore e thurwa ka, kata sama wantiere. Ji nitiere kod kit lembgi ma ging'eyo, kendo ma gichung'negi matek kabisa, kendo ma gikedone kaluwore kod foundation kata mise manopuonje kakilemo. Ok rach. Tadwana penje niya, be ilamo Nyasaye e yo ma Nyasaye dwaro? Nikech gimomiyo Nyasaye uchwewa en mondo mi walame. Mano kende e yo mwatudore kode. To mano miyo nyaka walame e yo modwaro. Onge kaka inyalo chopo e kamoro amora midhie ka ok iyudo yo mowinjore. Wan kod weche mang'eny kata paro mang'eny ma ji nitiere godo, kata ywak mopogore opogore. Ji mang'eny wuoyo ni oselamo Nyasaye kinde mang'eny ok one. Olemo to ok one katimorene. Apenji niya, be ilamo Nyasaye kaka Nyasaye dwaro? Mae wach madwani mondo mwapuonjre kawuono. Yesu wacho ne dhako cha ni winjo dhako. Ndalo biro kosekelo kit lembegi. Ndalo biro ma ok unulam Wuoro e godni. Nyaka Jerusalemwa miwacho ni walemeni. Bende ok noleme. Praise the Lord. Adwani mondo mi akoni nyathi Nyasaye niya, ka nitie gimonego chandi, en yo mowinjore minyalo tudori godo e kindi gi Nyasaye. Ndalo biro ma ok unulam Wuoro e wi godni kata e Jerusalem.
nikech joma Samaria ulamo gima okia nimar warok akum jo-Yahudi. Kata kamano kinde biro kendo osechopo ma joma lamo gadier. Tieni onego walam Nyasaye gadier. Joma lemo gadier no lam Wuoro e yo ma Roho dwaro kendo e adiera. Bilamo Nyasaye e yo ma Roho dwaro. Mae wach madwani mondo mi wawuoye kawuono. Adwani mondo mi awuoye weche moko kanito yo ma Nyasaye dwaro kata ma Roho dwaro en yo mane. We awach niya, lemo madieri ok ochuno ni nyaka bed kaluwore gi kamileme, ok en kamileme. Mano momiyo Yesu okwero Jerusalem mare. Ma ji mang'eny kapod ok ofwenyo yo ma Nyasaye dwaro, to en ong'e ni kamoleme no, ka ok ilem kanyo, to mano ikia Nyasaye. Yo molemo godo no. To Yesu okwero Jerusalem to okwero got. Tiende ni lemo mokwongo onego ing'e ni lemo ma Nyasaye dwaro ok ochuno ni nyaka obed e a particular place. Kata kod kido moro kaka itime, nitiere kit lemo mo walemo godo mopogore opogore kaluwore kod dindewa. Ok awach ni kik ilem kamoro nyaka ibed kamileme, to kik bed ni kamileme no eming'eyo ni ka ok ilem kanyo, ka ng'ato ok lem kanyo to koro ok olam. Nitiere yore mwalamo godo Nyasaye. Duol mwawuoyo godo, kaka warwakorego, sawa. To kik ipar niya, ni ka irwakori kaka irwakori no, ni mane yo mochunore ni nyaka Nyasaye winji. Makineno ng'ato ma ok orwakore kaka irwakori no, tiwe ni ng'ano koro ok lam Nyasaye. Sama wuoyo koro ni arwako kola. Nitiere ji mang'eny ma kata konena sani karwako kola, diko jokene magi jodinde. Magi jodinde ma bende nikech ok orwak kola no, ong'iyo gi taye. Ng'ato bende koneno jataye, to ok ne magi jotaye. Magi be jomong'e kaka lamo Nyasaye. Koro ok en taye, ok en kola, ok en kanzo, an arwako kanzo. To ok ni kirwako kanzo no kore ka ilamo Nyasaye kaka Nyasaye dwaro. Adwani wadhi mos kabisa mondo mwawinji. Ok en about convincing Nyasaye, yani chuno Nyasaye. Nitiere ji mang'eny makalemo to olemo mondo miyo chun Nyasaye. Adwana wach ni gima lamo Nyasaye ok en to gima lamo Nyasaye en e yo ma Nyasaye dwaro. Lemo kwa lemo madieri ok en chudo Nyasaye kata iluongo ni and twisting God. Nikech ji mang'eny samoro kwa lemo to wapani wanyalo chuno Nyasaye gi gima wadwaro. Mana ok en. Ok en loko Nyasaye, ok en wilo pach Nyasaye gi gimoro. Ni iyo Nyasaye gi gimoro mondo mi pache olokre. Mana ok en. Ok en kit lembi ma pile pile kaka itimo, kata kilemo kigo chongi, kata ilemo ki iriori, kata ilemo kichung', kata ilemo kod duol mamalo, kata ilemo kikuodho wach. Ok awach ni mano rach. To kik ipar ni ka kori lemo kamano temo chuno ni nyaka Nyasaye winji. Tie wach madwani mondo mi wapuonjre chien ka mondo wafweny yo ma Nyasaye dwaro. Awacho niya, ok en kata mana lemo pile pile gokinyi, kata kiwacho ni ilemo gokinyi, ilemo saa 6, ilemo godhiambo, ni mana e yo ma Nyasaye dwaro. Ok awach ni kik itim kamano. To awacho niya, samitimo mano no, nitiere gimoro machielo ka monego bed ni samitimo mano no, to bende iket mi ing'eyo ni ma yo ma Nyasaye dwaro. Gimomiyo awacho kamano ni ok ochuno ni kit lembi ma pile pile ema yo ma Nyasaye dwaro. Wan kod ng'ato miluongo ni Cornelio. Cornelio muma mar Matich Joote 10
Cornelio ni mocho ne en jatend dung mar jatend jo Centuri. To Cornelio ni nohero Nyasaye gi chunye te. Kendo en ng'at mane chiwo gik moko mang'eny kabisa. To kata kamano ne pod ok ochopo e ratiro mar lamo Nyasaye ma Nyasaye dwaro. Mano momiyo wacho ni kata kit gik mitimogo bera ti inyalo timo gimoro ok ni richo kata Cornelio ok notim ni richo to nitie gima norem. Tiende ni apenji ni bi nyalo ng'eyo ni nitiere gimorem ma kata sam lamo Nyasaye ni to nitiere gimoro ma abiro dwaro mondo mi wafweny sani mondo ing'e ni pod orem e ngimani mondo walam Nyasaye e yo ma Nyasaye dwaro. Cornelio gi lamo manolamo no gi gik mabeyo manotimono. Nyasaye nooro malaika mare mondo dhi okone mondo dhi one ng'ato ni Petro mondo no dhi onyise gima noremo. Agone Nyasaye erokamano nikech Nyasaye oikore ka mondo mi opuonja mondo mi walame e yo mowinjore. Kapod ok awacho yore ma Nyasaye dwaro to we apenji ni awach ni lamo en ang'o? Lamo en chuny mobolore. Tiende namba achiel kwa lamo Nyasaye nyaka obed kod chuny mobolore. E adiera kendo e Roho Maler. Nyaka walambo Nyasaye kod chuny mobolore ka wan e adiera, ka watimo mana kod adiera kendo watime e Roho Maler. Lamo Nyasaye en gima iluongo ni tudruok. Itudori ka iwuoyo kod Nyasaye direct. Lamo Nyasaye en wuoyo kod Nyasaye direct. Ka uwasiliana, itudori to wuoyo kod Nyasaye direct. Yani wuoyo kod Nyasaye ng'ato gi ng'ato. Ji mang'eny ok ong'eyo ni kaka iwuoyo kod osiepni, obeni wuoyo kod jaodi, beni wuoyo kod nyathini, kata ka in e sikul to japuonj wuoyo to chiko iti to iwuoyo gi ng'ato. Ji mang'eny ok ong'eyo ni mane kaka onego wuo kod Nyasaye. Nikech Nyasaye nochweyowa mondo wa fellowship kode, watudre kode. Koro watudre gi Nyasaye ka wawuoyo kode kichano ne wach. Koro lamo en chano ne Nyasaye wach. Mar ariyo nyalo wacho lamo ni iluongo ni relationship, matiende ni iwuoyo kod Nyasaye kaka wuonu, un related, yani Nyasaye en wuonu. Kiwuoyo kode kaka wuonu, kimiye luor kendi in jachir kaka nyathi wuoyo kod wuon. Lamo Nyasaye, wuoyo kod Nyasaye. Ji mang'eny kalamo Nyasaye to olemo to e pache to ochalo gima ok one ng'ama wuoyo godo. En wuoyo tek ni wuok e dhoge to ok one ng'ama wuoyo godo no. Lamo Nyasaye en go mbaka gi Nyasaye. Igo mbaka gi Nyasaye. Wach mar adek madwa ni mondo obed kik kadhni en ni lamo Nyasaye en chiko it. Iwuoyo tichiko iti. Kigo mbaka kod ng'ato to kigaga mbaka to en oling'. Iwuoyo to en ok owinji. Iwuoyo tichiko iti. Iwuoyo tichiko iti mondo iyud direction. Kwa mfano kata kinidhi neno jatelo moro, tidhi ofise kata kidhi dwaro konyruok moro, titero ne ywakni. Sami wuoyo kode tichiko iti. Gi chunyi kuchunti kaka chiko iti mondo iwinj gima owachoni. Ichiko iti. Mane kaka onego bed ni lamo Nyasaye bende entiere. Iwuoyo tichiko iti mondo mi iwinji gi kucho gima Nyasaye wuoyoni. Nikech Nyasaye wuoyo koluwo Roho. Omiyo Yesu wacho ni joma lamo Nyasaye gino lamo e adiera kendo e Roho. Adwa ni mak weche ariyogo, Roho kod adiera, nikech magi weche mang'ona go godo. Gimomiyo awuoye wachni jo Nyasaye en niya, Nyasaye oketowa kaka jotichne mondo mi wawuo kod ji e weche mamiyo ji bedo osiepe Nyasaye, mamiyo ji bedo e tudruok mar adier kod Nyasaye. Koro awuoyo kuom luongo ni chiko it. Nikech Nyasaye wuoyo kodi koluwo Roho. Nyasaye wuoyo kodi bende koluwo ndiko. Koluwo ndiko.
Koro kasa michiko iti iwinjo duol. Ji mang'eny oselamo Nyasaye yore moko, to giwe ni Nyasaye pok noduoko, to Nyasaye noseduoko, to nikech ok gichiko itgi, koro gikia ni wach nokadhgi. Wach mogik madani mondo be apani ni lamo Nyasaye en dhi kalore kod gima Nyasaye dwaro. Aligning yourself. Idhi kalore kod dwaro mar Nyasaye. Emomiyo na wacho ni lamo Nyasaye ok en chuno Nyasaye. Ji mang'eny paro ni kolamo Nyasaye to ochuno Nyasaye gi gimoro mondo eka Nyasaye tim. Align yourself kod dwaro mar Nyasaye. Nikech Nyasaye mi gik moko kaluwore kod dwache. Gima mi duong', gima tire direct e yo makare. Ka wacho kama, ere kaka Yesu Kristo nowuoyo kuom lamo? Nikech Yesu en ranyisi marwa. Yesu e mfano marwa. Koro Yesu no okawo lamo e yo manade. Yesu no okawo lamo kaka gima kare ma tudruok kod Nyasaye. Omiyo Yesu no owacho ne kwawuoyo kwa Nyasaye to wa address Nyasaye kaka wuonwa. Wa address Nyasaye kaka wuonwa. Sami address wuonu in kod chir. Sami address wuonu in kod thuolo. Luwore gi kaka ji nobedo raised. Nyithindo mane opuonji maber kod wuon mare en kata odhi ogore ti wuon gi. En kod thuolo kod wuon. Onyalo wacho ne weche te. Onge luoro nikech mane kaka notimo nade e kaka mise mane obed raised. To mane kaka onego bedi e kind wuoro kod nyathi. Koro mi Yesu ne wachowa ni kiwuoyo kod wuonwa to wa address kaka wuonwa kwa lamo Nyasaye. Kwa mfano kawa neno gima duong' momiyo ma onego timre. Nikech lamo Nyasaye onego lok ngimawa. Lamo Nyasaye onego dok ngimawa. Iwinjo? Lamo mora mora ma ng'ato lamo Nyasaye to ngimane ok lokre. Ok en lamo Nyasaye kaka Nyasaye dwaro. Kosa ok nigi Nyasaye, kosa ni kod in kod an. Nikech sasa ma ng'ato tudore gi Nyasaye to ngimani nyaka lokre. Nyaka. To kwa lamo Nyasaye e kit lembwa, e kit rwakruokwa, e kit gik mwatimo, e kit kaka wang'eyo, to waonge kod tudruok gi Nyasaye to ok lok ngimani. Omiyo sasa mineno kilamo Nyasaye to ngimani ene kaka nyoche entiere cha. Tieni pod ok ilamo Nyasaye e yo ma Nyasaye dwaro. Lamo Nyasaye, the primary reason momiyo walamo Nyasaye is to change our lives. Wena mi mfano. Kapo nono ni dhi neno jatelo moro, awach kata mfano kaka ker mar piny, iyudo thuolo mi dhi nene mi bet kode piny. Kata kapo dok idhi, be ipani nyalo ngimani nitiere gi kane pod ok idhi. Idhi bedo piny kod jatelo mar piny, mugo kode mbaka, mu madho chae, mu nyiero. Apenji ni be ipani ngimani nyalo bedo ka chal gi kaka ne pok idhi. Ibiro duoka ni ok nyal bedo machal. To ka koro ker mar piny ma en dhano, ema kibedo godo to ngimani ok nyal dok kaka ne chalo. To ka ng'ato obedo gi Nyasaye, to ere kaka ngimani nyalo dong kaka ne entie. Mae momiyo ni winjo ka kelo mfano ka. Ni lamo Nyasaye namba achiel en go mbaka gi Nyasaye. Tichiko iti. Nikech kichiko iti winjo ka Nyasaye duoko. To idhi kaluwore kod dwaro mar Nyasaye. Ok inyal donjo ofis mar ker tikono jatelo. Abiro iri ka tiwinjo an gima dwaro, adwa ni mondo idhi negna ng'ane, adwa ni mondo gimi dhi timna ng'ane joga kabisa, miya ne gibecha. Irudho wach to bende ok iwinji koduoki in ng'at mangala ngala wach. Ichano wach to in kod luo to dimburi. To e kaka ka Nyasaye bende wawuoyo godo kwa gogo mbaka.
awacho ni nyathi Nyasaye ngimani ok nyal dong kaka ne ochalo. To ma momiyo Yesu wacho ne dhako cha ni ndalo biro ma joma lamo wuoro gi lamuru adiera kinde roho. Awacho ni mak weche gariyo, roho kod adiera. Dwaro Nyasaye en ni ng'ata malame kik dong kaka nochalo. Omiyo nyathi Nyasaye kiwinja, awacho ni niya, achiel kuom gima onego lamo tim, lamo nyaka lok ngimani, lamo nyaka lok paroni, nyaka lok gik moko e ngimani. Ki idhi e lamo, kilamo Nyasaye kaka owinjore. Muma wacho niya, Muma Jo-Korintho 2:17 ni ka ng'ato bede i Kristo, tieni ka ng'ato lamo Nyasaye e yo mar adier, ka ng'ato limo Nyasaye magirado, to ichwe chwech manyien. Gik moko duto machon okadho. Ka ng'ato o fellowship gi Nyasaye ma Nyasaye dwaro, to gik moko duto lokore manyien. Tieni ni ok inyal rado gi Nyasaye adier tiya idong kaka ne intiere. It's never. Jo-Rumi 12:1 wacho ni chiwreuru ringreu mondo obed misango maler, nikech mano e lamou mar adier. Ni kik ulu tim pinyni, to lokreuru ka parou bedo manyien. Hallelujah. Lokreuru ka parou bedo manyien. Tiende ni ka irado gi Nyasaye, tichiw ringri obedo misango maler ma Nyasaye dwaro. Tilokori ka paro ni bedo manyien. Onge ng'at manyalo tudore gi Nyasaye osiepna tiya kaka ne intie. Iwinjo? Anona koni niya, blames ma ji nitiere godo kuom kanisa. Mara kanisa ni aseleme mang'eny to boka ni pogruok. Pastor wani tindo so yalo na to boka ni pogruok. Joyalo masani. Winji, Nyasaye ok neni kaka joyalo masani mokwongo. Nyasaye neni kaka in. Nyasaye dwa no adresi kaka nyathine. Weri gi joyalo masani, weri gi pastor ni. Nyasaye dwa no adresi kaka in, kaka nyathine. To Nyasaye dwa ni kirado kode kamora mora, to ngimani nyaka lokre. Joma lamo wuoro adiera ok nolamo Jerusalem kata e gode ni. Gilamo wuoro adiera kinde roho. Onge sama inyalo rado gi Nyasaye adier migo mbaka gi Nyasaye miya kaka ne intie. Awacho ni niya, kata obed ni ispare dakika 30 kende, tilam Nyasaye yo ma Nyasaye dwaro, ngimani biro neno kopogore sano. Agone Nyasaye erokamano. Momar Jakobo 4:3 wacho ni ulemo to kuyudi. Nikech ang'o? Ulemo mondo mi utim go mana dwaro. Tieni ok walam Nyasaye kaka Nyasaye dwaro. Ka walamo Nyasaye kaka Nyasaye dwaro, kaka Yesu ne wuoyo godo kod chi Samaria, to ok wanyal dong' kaka ne wachalo. Onge gima moro Nyasaye mondo lok ngimawa. Iwinjo situation ma ineno kose bedo ni igni no. Mi jomoko wacho niya, to ani to natimo Nyasaye ang'o? Iwinjo? Mago lamo mag thin, mago lamo mag kia. Onge gimitimo Nyasaye, ding'e kaka Nyasaye oheri, nyathi Nyasaye. Ding'e kaka Nyasaye dwaro ni mondo nyinge oyud duong' e ngimani. Tok inyal blame Nyasaye yo mara mora. You cannot. Gimune gitim momiyo Nyasaye okila ka. Walam Nyasaye kaka Nyasaye dwaro. Walam Nyasaye kaka Nyasaye dwaro. Temiya wacho ni kapod ok watieko mena wach ni bo bed kodi nyaka giko, nikech kwa gik tibiro yudo yo magini selamo ne kamoro higni 10 nyalo mukore bang' dakika 1 kamae. Gimi selamo bang' higni 20 nyalo mukore. Nikech Nyasaye dwaro mondo nyinge oyud duong' kaluwowa. Iwinjo nyathi Nyasaye?
Ang'o momiyo Yesu wacho ne dhako cha kare 24 kanu indiko kare 24 momiyo Yesu wacho ni ji Samaria kare 24 wacho niya Nyasaye en roho omiyo joma lame nyaka lame e roho e yo ma roho dwaro kendo adiera. Nyasaye en roho omiyo joma lame nyaka lame e yo ma roho dwaro kendo adiera. Nyasaye en roho. God is a spirit. Nyaka walame e roho kendo adiera. Wach ma Yesu nene wacho ni ji Samaria. Joel ma janabi nokoro higni mang'eny ka Yesu pok obiro ni ndalo biro ma Nyasaye nool roho mare kuom joge. Jomadongo noleklek, jomatindo nokor. Nyasaye ol roho mare kuom joge. Koro omiyo Nyasaye en roho. Omiyo joma lame nyaka lame e roho kendo adiera. Ang'o mane Yesu omin ka nowuoyo kamano? Gimomiyo nowacho ni ji Samaria ni Nyasaye ok onyal lame goni kata Jerusalem. Tiende Nyasaye ok limited to a particular place. Yani Nyasaye ok ochuno ni mondo obed mana kamoro achiel kende. Mago paro mar dhano. Paro mar dhano amaneno ni Nyasaye inyalo mana lame ka. Spirit ok en gima wanyalo neno. Spirit en chuny nono, roho en chuny nono. Omo nyaka walame mana e yo modwaro. Yesu ne koni ji Samaria niya, uwinjo. Ulamo gima ukia. Nikech ka ji Samaria kone niya, ni wan walemo e goni. To uno wacho ni Jerusalem nyaka ji leme. To Yesu koni winjo. Jo Samaria ulamo gima ukia. To wan walamo gima ng'eyo. Ang'o momiyo Yesu ne wacho kamano? Nikech jo Samaria ne lamo gima ging'eyo kod wich. Gine gima ng'eyo kod wich. To ne gionge kod gima iluongo ni fwenyruok mar Nyasaye ma jo-Yahudi ne nitiere kodo. Jo-Yahudi ne nitiere kod fwenyruok. Tiende wach Nyasaye nyaka walam kod fwenyruok. Emomiyo ka watimo wach Nyasaye kaluwore kod chikewa kata kod kaka wang'eyo, yani liturgies kata gik moko mwatimo mwang'eyo, to onge kod tudruok kod roho maler, to gino ok konyowa. Mae kaka jo Samaria ne chalo. Tiende wach Nyasaye onego wabede kod fwenyruok, revelation knowledge. Wabede kod fwenyruok. Kwa mfano, gima nyalo wacho kwa mfano en niya, kane jopuonjo Yesu ni puonjwa kaka walemo, to wacho ni kulemo lamo ni wuono manie polo, nyingi mondo miyo luor. Piny wuoth moro minobi. Dwari mondo otimre piny kaka timore polo. Emi wachiwo matinende. Wenwa richo kaka wane joma timo rach. Kik terwa ka tem, to reswa e richo. Nikech piny wuoth giteko giduong'ni kuomi igni amin. Iwinjo? Mano lamo ma Yesu nowacho ni jopuonje mondo mi gilem. To kilamo kamano ok oromo konyi, yani mano ni mana road map yo ma Yesu nyiso ji kaka onego lem. Kwa mfano, kiwacho ni wuono manie polo, tiende sami lemo to onego ing'e ni alamo wuora. Talamo wuora manie polo. Ok alamo wuora manie piny man kod rem ma ok nyal. Yani i-visualize chunyi ma yeno ne awuoyo kod Nyasaye manie polo. Mane mineno. Ok ochuno ni mondo mi wacho kamano ok rach. To kata kiwacho wacha kamano tok ibedo kod revelation knowledge ma jo-Yahudi ne nitiere godo. To lamo mar wuora manie polo ok konyi. Ok nyal konyi. Ilamo tidonga donga kod tuo. Ilamo to ine kod richo. You see? Koro en gima ne Yesu ne puonjo ji mondo mi gine kaka onego gine tut mar wach Nyasaye. Wuora manie polo, nyingi mondo miyo miduong'. Tieni ilamo Nyasaye kimiyo nyingi duong'. Ere ng'at ma dapim kod Nyasaye? Sami bet ng'ama dapim kod Jehova Nyasaye. Nyingi mondo miyo loch ni obi. Tiende ni dwaro ni mondo miyo timre. Ema na wuoye cha.
ruoth mari mondo mi obi dwaro ni mondo mi otimre, ok dwaro na Nyasaye. Nyasaye kata ka dwaro gini to en gima in monego be ne dwaro. Ing'e ni ji mang'eny ok ong'eyo niya ni kamoro gima idwaro no Nyasaye ok dwar mondo mi iyude. Nyasaye ok dware kaka idware no. To ki idwani mondo mi itim gimoro mondo dwach Nyasaye motimre gima miyo nyinge duong', to Nyasaye duoko gina raka. Nyasaye timo gina raka. Bing'e ni ji mang'eny ok ong'eyo ni nitiere gik moko manyalo timore e ngimani to Nyasaye modagi ni mondo kik gion mondo mi otimre. Nikech konyi. Nyasaye konyi. Kendo kik ipar niya ni gimoro amora maber kaka iparo no e duoko mar Nyasaye. Nyasaye nyalo tiyo kata Nyasaye nyalo dwaro ni mondo gimoro otimre marach mondo nyingo oyude duong'. Wena koni mfano. Lazaro mosiep Yesu ne tuo. To jopuonjre ne otero ne wach ka giseyudo wach ni Lazaro mosiep ni tuo e piny Bethany. To Yesu ok odewo. To kichak wach ni Lazaro tuo. To bang' de koni Lazaro osetho. No koni winjo tuo ne no ok en gima rach, en gima bedo mondo nyinge oyud duong'. Yesu poti ateti Nyasaye odhi ka Lazaro osetho, osetieko ndalo 4 e bur ka koro dung' moseike. To sama nodhi to koro ka Lazaro chier ka Yesu olamone. To sama Lazaro no chier ko e bur to nying Nyasaye no yudo duong' moloyo kano dhi to lamne to changi kano tuo. Nying maduong' ma nying Nyasaye no yudo sama Lazaro nene otho chier bur duong' moloyo manoyudo kane olamne alama kano tuo. Tieni nitiere gima Nyasaye nyadwa ni mondo mi otimre. Oketa keta kamano mondo mi nyinge otim ang'owa, nyingo yude duong'. Koro we iwinjo kik iwe ni gimoro kaka idwaro ni mondo mi otimre no ni kotimore kaka otimore no ni kore ka beni. Kamoro Nyasaye ok dware kamaro. Kinde moro e mo mar Johana 9 karachiel Yesu noyudo jago manonyuol muofu. To jopuonjre penje ni to Ruoth, ng'ama no koso kuom ng'ani? En ng'ani mokoso momiyo nyuole muofu koso jonyuolne manokoso? Tiende ni dhano ng'e ni gimoro amora marach matimore ni nikech koseni. Kendo gimoro marach matimore ni nikech ok onego bed kamano. Emomiyo ji ok dwa identify gi gima richo. To ok ing'iyo ni kamoro gima rach no Nyasaye oyie mondo mi otimre ni mondo nyinge oyude duong'. Hallelujah. Yesu koni winjo onge ng'ama nokoso kuom jogi. To ma notimore mondo nyinge Nyasaye oyud duong'. To Yesu kawo lo to nywaso go lawo, nywaso logo lawo to dhwago e wang' ng'ano kendo. Chako dhwago wang'e mamufuno. To kore ni dhi loki e ora miluongo ni Siloam. Tiende ni yote. To kada jago nodhi olwoko to duogo koneno. Tiende ni situation ne mane rach no notimore mondo Nyasaye oyude duong'. Winji, nitiere situations moko manitie gima Nyasaye dwa notimie. Kamoro nitie gik moko mok dwa kata mondo mi olamnie Nyasaye. Ote. Kamoro nitie gima Nyasaye dwa kata mondo mi itim to kisetimo ni to duoko ni obedo abeda. Omiyo ne wacho ni sama ilamo Nyasaye to ibedo ng'at ma is attentive. Ibiro to Nyasaye oduoka nang'o. You see? Mae momiyo kit lemo mwamolemogo kaka dhako cha ne gileme got. To Jerusalem ne leme Jerusalem. Samoro kit lemo kaka dhano nyalo miyo ok wawinji Nyasaye. Nikech ka in kodi samoro wan kod kit lemo mako wuote ena wuoyo kod Nyasaye, Jehova nani, Jehova ilich manade, to kitieko ni tionge sama mondo mi ilingodo. Ok awach ni lemo makamano rach, no. To kata for example kan tijo moko mata kelemo kata ben mani ingwanori mos midhi wach kama te itima tema kama nikech kit din ok itim ni gimoa e chunyi. Still the same gi jok ma bende ng'at ma bende emotional cha podu chala
Omena wacho ni kit lemo sasa mwalemo ma Nyasaye dwaro walame roho tiende samiling tiwinjo ka Nyasaye nyalo wuoyo kodi kolomo mamoro. Nyasaye nyalo wuoyo kodi karo kone ni tim kama to kosamitimo tiyudo dwoko. Omiyo Yesu kone mufucha diluoki e ora miluongo ni Siloam to kone duogo to neno kumana koni jeti Nyasaye kamoro situation ma intiere no Nyasaye oyie godo mondo nyingo yuduong. Okay, watching every situation man negative Nyasaye oyie godo, but no, onegi bed so sensitive, onegi bed ngat ma is attentive tichiki iti to Nyasaye nyalo keti kanyo mondo kogoli kanyo to goli gi teko maduong mondo nyinge oyud duong. Omiyo onego walam Nyasaye e roho kende adiera nikech mano e mano kaka Nyasaye dwaro. Mai momiyo Yesu ma wuod Jehova Nyasaye kane ane pinyni ka koro sa ochopo mondo mi odhi to wacho ne jopuonjrene okoni kawera to rituru chikna. If you love me, keep my commands. Tiende ni ng'at mohero Nyasaye adier ok nyisre kaluwore gi kaka iwuotho kata kaka ilemo kata misomo pile. Ok awach ni kik som muma. Ok ni wuotho kaka oringwalo riende manjile ihero Nyasaye. Ok awach ni kik wuoth kamano, but awacho niya kikwa mesha, kikwa pim gi Nyasaye kod gik moko ma physical ma samoro onge chuny. Ka wera dier tu rituru chikna. Tiene ka ng'ato hero Nyasaye to nyaka walam Nyasaye kaka Nyasaye dwaro. Umomar Yohana 14 kare 15 nyaka 18. Yesu wacho ni jopuonjrene ni ka wera to rituru chikna. To abiro kwayo wuora mondo kelu jakony. Abiro kwayo wuora mondo kelu jakony kata jarit kwera. To kara 18 wacho niya nikech ok anaweu ka nyithi kiye. Tiende ni kinde ma Yesu ne nitiere e piny koyalo injili, Yesu mane nigi Roho Maler. Kendo Roho Maler nobiro kuome chieng' ma Johana ne batise. To ndiko wacho ni polo noyawore. Mi duol nobiro. Mi ae Roho Maler nopong'e. Mi ae ji nowinjo wach ka wacho ni mae wuoda mahero. Winjeuru. Roho Maler manopong'o Yesu ema nomiyo oyudo teko maloyo gi lwenje. Par gima ne ndiko wachonwa e Johana 4 ni joma lamo wuora adier nyaka ginilam adier kaka Nyasaye dwaro, ginilam wuora adier kendo roho. Omiyo Yesu ka koro wuok to owacho ni ok anaweu ka nyithi kiye, to anaonu jakony ma en Roho Maler. Nyathi Nyasaye kwalamo Nyasaye to onge Roho Maler mar Nyasaye, onge kaka wanyalo tudore gi Nyasaye e yo ma Nyasaye dwaro. En dwach Nyasaye ni nyaka walam Nyasaye e Roho Maler ka Roho Maler otelona. Ka waonge Roho Maler to wan nyithi kiye. Nikech ang'o? Ok obi ng'eyo dwach Nyasaye, ok obi ng'eyo yo ma Nyasaye dwaro. Emomiyo Durumi 8 kar 5 nyaka 8 wacho ni jok mawuotho e ringruok paro weche mag ringruok. Paro weche mag ringruok en tho, to paro weche mag roho en ngima. To kar 9 wacho niya ka ng'ato onge roho mar Nyasaye to ok en ng'ate. Iwinjo? Yo ma wanalam godo Nyasaye, yo ma Nyasaye dwaro en nyaka wawuothi ka wapong' kod roho mar Jehova Nyasaye. Nikech ma e jakony ma Yesu nowenewa. Ka onge kod Roho Maler, kata ibed japuonj, kata ibed gi title maduong', to ok wabilamo Nyasaye e yo ma Nyasaye dwaro. Kendo ngima wa ok bilokore. Kit lemo mag dini ok nyal lokowa. Gima loko ngima wa en roho mar Jehova Nyasaye. Jawinjo na mae wach madwani mondo mi alamie kodi kawuono mondo walam Nyasaye e yo ma Nyasaye dwaro. Nikech ma e wach mar roho mar Nyasaye omiya. Kama intie adwani mondo mi iter chunyi kendo lam kodi Nyasaye tine dwoko mar Jehova Nyasaye. Adwani mondo mi kinyalo go chongi piny, inyalo go chongi piny
Kapo nono ni inyalo miyo wangi nyalo miyo kinyalo neno bende nyalo neno. Tadwa ni mondo mi kitingo luti malo bende nyalo tingo. Tadwa ni wachni ya. Wachni Yesu Kristo. Odiochieng' ma kawuono awinjo wachni. Kaka ni wuoyo kod chi Samaria. Ni joma lamo wuor adier gi lamie adiera. Kinde roho. Konya mondo mi alami e yo mar odwaro. Odiochieng' ma kawuono pong'a kod roho mari mondo kik abed nyathi kich. Ayie ni roho mari osepong'a. Lok ngimana mondo ngimana obed manyien. Amen. Adwa ni mondo mi alam ni Nyasaye. Jehova Nyasacha, isechunga kendo iketa mondo mi awuo kod ogandani. Odiochieng' ma kawuono okinyini, Nyasaye ng'ama winja kuom jogi gima nichweyo e kiti wuon kihero. Jehova, alami ni mondo mi los ngimane. Iriwri kod dwarone, kod ywakne, kod kwayone, mondo idwoki alamone. Nyasaye, puonje ogandani, jawinjo ma aloso godo ni, e yo monyalo lami godo. Nyari ni, wuodi ni Nyasaye, nyathini ni, yo monyalo lami godo, e yo midwaro. Jehova, mondo nyingo yuduong'. Alamo kayie, isewinjo lamona. Nying wuoro, nying wuowi, kendo nying Roho Maler. Amen. Nyasaye mondo mi ogwedhi ng'at Nyasaye. Ageno ni thuolo inyalo dwaro mondo mi watudre. Wacho ni luonga ne Matthew Nyanjong. Atiyo kod kanisa mar Holy Ghost Coptic Church kaka General Bishop. Namba na mar simo en 0720-856-654 kata Airtel 0786-37-20-21. Anuoyo 0720-856-654 kata 0786-37-20-21. Wachna mogik anyalo wacho ne kanisana mar Holy Ghost Coptic Church nagonu erokamano kuom bede achiel kaluwore kod slogan marwa mantiere Efeso 4 kare 4 mamiyo waluongore ni omosre ni Holy Cop. Tiende ni wan e achiel kaka ndiko mar Jehova Nyasaye wacho. Achiel uno omiyo usebedo ka un e achiel nyaka nyocha ne wawit jotich Nyasaye kendo ulamo ne jotich Nyasaye modong' kodu. Nyasaye mondo mi ogwedhuru, walamre uru, Nyasaye mondo mi obed kodu. Ero uru kamano ahinya.